Jonyuol jiwo mondo obedie okenge manyime mar kedo kod landruok mag kute mag ayaki, mako iye ma omondo kod midhiero mamoko ma juko rowere. Mae kwayo manogol kod jokanyo makedo ratiro mag nyithindo mane wuoyo e kinde nyasi mar odiechieng' mar nyathi Afrika. Nyasi ni otim motelo ne hingo odiechieng' mitimo tarik 16 dwe mar 6 higa ka higa. Juma nigi mathoth. E nyasi mane obagwegi mopogore opogore piny Kenya, maringo odiechieng' mar nyithind jorotenge ma ong'ere kaka Day of African Child, manyo yore mag tieko mako iye momondo, geng'o landruok mag kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech ma juko rawere ne omi pek. E kaunti ma Migori nyasi ne obagwego mag Osiri e sabkono ma Nyatike, ma bende en achiel kuom gwenge ma osebedo kod kwan malo mag rawere ma weyo sikul nikech midhieche mathoth ma oting'o mano mar mako iye momondo. Teenage pregnancies on the rise, dropout on the rise, and even diseases, HIV and other related diseases. Wadwaro ne nyithindo gi mondo ng'e ni to challenges mage to gi shida mage ma gintiere go, especially mamono gi mondo kigidhi school. Mokwongo wang'iyo ni to nyithindo gi matindo gi giyudo ich kapo giromo seche ma onego gibed ni gidhi e keny. Gidhi e keny mapiyo kapo gitieko school, kendo ng'eny gi kosemako ich monyuol to ok gidogi school. Jokanyo mosebedo okang' manyien mar kedo kod trogo mag nyithindo e kaunti ma Migori wacho ni ber ka iketo okenge makare man rawere obet e sikul kaka yo achiel mar geng'o midhieche ma jukogi. Eva Ojwang matiyo e riwruogno ma ong'ere kaka Forum for African Women Educationists kata FAWE wacho ni nego ket maino ne rawerego manyiri ma osenyuol odok e sikul. Waseriwore mwakelo computers ne nyithindo e school nikech wang'eyo ni education is everything ne nyithindo. Number 2, wasebedo kwa konyo mar education gima waluongo ni re-entry, manyiso ni nyathi manyako kapo no both momako ich ka sechege pok oromo to pod osomo mondo wang'i kaka ginyalo duogo e skul. Kata bed ni osebedo ka iketo okenge ma opogore opogore mar kedo kod midhieche pod juko rawere, apisa ma nyithindo e kaunti ma Migori Vivian Omolo ywak ni ponte jonyuol mathiro okengegi. Onego bed ni ng'ama otimo ne nyathi gima rach imako kendo ikawo ne chik makare, lakini wayudo ni ji mang'eny e community wa ok ohero mondo mak jogegi. Koro nitiere gimoro matimore e gweng' ni kangaroo courts. Kangaroo courts inyowa nikech ka gimoro timo ka ketho chik nyathi to ng'ano kokawo ne hatua makare. Encourage joma moko mondo dhi mbele gi inyo nyithindo. Jokanyo makedo trogo mag nyithindo e kaunti ma Migori wacho ni giseketo okenge makare mane jogo eko mar weche trogo mag nyithindo okawo nego okang' mar chik. Ka wayudo FGM dhi mbele Kuria, wan sani gi ng'ano mang'ado ji, miyo mang'ado ji, ma sani twech mare chiegni, entiere kendo NSL mwarito chieng' mibiro tweye nikech onge chieng' mibiro weye. Koro cases machalo kamagi waluwo kaka county government ma Migori, kendo wa make sure ni watimo ne nyithindo nyiri gi eki referral, wamiyo gi referral pathways kuonde monego gidhiye, ka en madhi e court watere. If we find any minor using children in their minds, we close those minds, because that's a disadvantage to the community. To e kaunti ma Nyeri, jokanyo makedo trogo mag nyithindo ywak ni gigo ma rawere nene mbui bende koro kelo moko midhieche ma gikaloe, kendo deber ka jonyuol gayogi e yore mag tiyo kod mbui. Sana sana katika kizazi hiki ambacho tuko, kuna jambo la peer pressure, kuna jambo la social media interference. Unakuta mtoto wanakuwa exposed to mambo ambayo hawafai kuwa wanayafahamu sasa hivi na yanaweza kuathiri masomo yao. So the best thing is to educate our children and supervise them when they are using online devices. Lipot yango ni higa mar 2012 malora were gana mero kod pabich ne omako iye momondo e piny Kenya, ka bende atamalo maduong' mag rawere pod gamo kute mag ayaki e piny Kenya. Juma, Ramogi TV, Migori.